Kawachako en jatend migawo mogwel mar arita ngire Kithure Kindiki onyanre ni ok onyal ting'o msalaba mar ji moyo 60. Mano bilo chielo kod magina kawacho ni mano en osigo mar tendo obila mano telno obila e kinde mag ng'anyo kendo ne rakore gi ng'anyo. Kindiki okawo chung' motegno ni tij jatend migawo en biro kod chike matayo chenro mag obila ma ok miyo obila chik ewi kaka onego giked kod jong'anyo kawacho ni mano en tij tendo obila. Kaka jafwambo marwa Chris leronwa komiti no bende ogoyo kogno jatend migawo mogwel mar lope Aler Sohome kod Soipan Tuya ma jolweny. Profesa Abraham Kithure Kindiki emane oyawo pap e chenro mar keto jotend migepe mogwel 22 e ratil mar ng'iyo ka bende gin kod kilo madwarore e chwalo ajenda mar Kenya Kwanza mbele. I, Kithure Kindiki, do swear. Kuom thuolo mar ariyo, Kindiki ochopo e nyim komiti motelne kod spika mar od bura Moses Wetangula e bwo dweche 21 mar nyiso twang' mare ni ene mang'ute pod oromo kod jok matelo ne weche mag arita kwe mapacho kae. Mr. Speaker, sir, I've been consulted for many organizations, including UN agencies. Kindiki ong'wano thuolo makamano mar duoko josiasa mag Azimio, rowere mag Gen Z, kod riwruoge makedo ratich oganda, mosebedo ka wacho ni lwete opong' kod remo mag ji mohewo 60 mane obila ochielo kod magina e kinde ng'anyo mag kwedo chik mar omenda kod loch mar William Ruto. Gichir maonge mbalo wang', Kindiki onyiso kweth mar Wetangula ni ne ok onyal gwetao nikech ne ok ogolo chik ne obila mondo ochiel jong'anyo kod magina, ka olero ni tend obila ema onego ting' msalaba makamano. And nobody asked the minister to resign because ministers don't instruct operations, they instruct policy. I can only resign if my policy instruction is unconstitutional or illegal. Ka opimo wach makamano kod chenro matemo nego jatend piny machon mar Amerika Donald Trump e kinde campaigns jumbe 2 mokalo, Kindiki onyiso komitino ni jatend obila mag okwach kich mar piny Amerika emane ogwetao ma ok jatend migawo mar arita kwe, gino ma omiyo bende dak ogwetao ne ketho mag obila e kinde ng'anyo. The honorable member said that the director of the Secret Service resigned, but also drew a parallel and said our IG also resigned. The minister did not resign in the US. I don't know why the Kenyan minister must resign. Jokanyo mag komitino odhi nyime kod keto Kindiki e tago maliet ewi medruok e mwandu mage gi milion 150 dweche 21 bang' bedo jatend migawo mar arita. And when you are here for the approval hearings in 2022, after all those many years of working, your wealth was at 544 million. Now, 2 years later, your wealth now is at 694 million. That is a whopping 150 million shillings more. Maybe you could explain to us, is this increase probably related to the office that you hold? It would be important for us to know. Kindiki olero ni medruok makamano obiro kaluwore kod gope mag kambi mare mar okil manen go e kinde mane ogwele ka jatend migawo mar arita. 2 months after I was appointed, one of the clients paid a significant amount of legal fees, which had been pending. Other than that, I do small businesses and so forth and so on. Ngur ewi opande manyien manyasa ni bende onyiedhore e kinde ma jokanyo mag komitino ne dwaro ng'eyo gima omiyo opande manyien onego bed ni iloko bang' higni 10. Komare, Kindiki oyango ni opande manyien nigi lony manyasa ni mideno ni microchip ma itimone lokruok bang' higni 10 e piny mangima. The third generation ID is a technology card, and technology keeps on growing old, and therefore that's why we have a 10-year period, and that's why even passports, they normally have a time frame. You cannot have a passport for life. That is the idea. It is not to punish Kenyans. E komachielo, Kindiki opwoyo lokruok mane okelo e migawo mar ndiko jopiny, gino ma oseduoko piny ndalo mag kawo obok mag wuoth kata passport. Ne ochiwo singo ni kaluwore kod lokruok makamago, jopiny dhi yudo passport magi bang' ndalo 7 kochakre odiechieng' ma kawuono, kendo yudo passport e bwo ndalo 3 kochakre chak dwe mar 11. We are issuing passports within 7 days, starting 1st of August, today. Our next deadline is therefore to bring the passport waiting period to 3 days by 1st of November this year. Bang' Kindiki,
ne en thuolo ma jatend migawo mogwel mar lope Alice Wambui Wahome mar lombo jo od bura mondo odwoke e kom makamano mane otelo ne kuom thuolo mar higa achiel mokalo. Wahome bende oyudore kama diny ewi paro mar chik mar juogo jopiny osuru ewi lope mag anyuola magi. Provision that we had brought to do that. What raised maybe concern is the proposal to levy some charge or some fee on freehold ownership within our cities. Wahome osingo mar rakore aching kod achudhe mayako lope mag serikal ma owacho ni tudore kod apisas mag serikal e migawo mar lope. Rosalinda Soipan Tuya bende ochopo mar duoko penjo ewi lony mare kod migawo mare manyien mar jolweny poni od bura opuodhe. Chenro mar goyo kogno jotend migepe mogwel dhi nyime chieng' tich ang'wen. Profesa Abraham Kithure Kindiki, Rosalinda Soipan Tuya kod Alice Wambui Wahome dhi ng'eyo chal mar gi juma manyien ka gidhi dok e sirikal kendo bang' komiti ma otelne kod spika mar od bura Moses Masika Wetangula tieko chenro margi mar goyo kogno jotend migepe duto mogwel kendo chwalo ripot margi ne od bura. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi.